cheno mar kuku mar wach kod an Jeff Lombaka. Wantiere kod jal mapenjo ngere kaka Stephen Oko. Mabene en jakom mar Independent Lobby. Chielo ka chielo dorango weche madhi nyime pacho ka India. Rwaki studio. Steve, nisana sani ilikoro wangeo ni sani koro focus odhi jotend migepe mabene Migosi Kenyatta dwani mondo miyo yier. Iparo nade nitiere weche mo speculations so kone kor kocha ne odwa loko jomoko odwa golo odwa kelo jomoko bende manyien. Iparo ni ang'o ma Migosi Kenyatta dhi rango ka oyiero cabinet mare? Seche ni en mae tamne mogik. To mokwongo makano oyiero nikech ne odomo political nikech nodwaro noyud joma biro miye vote. Koro seche gi onyalo yiero either number one mondo oserve go interest mare mar legacy mare. Legacy ng'ato ka ng'ato nigi interest mare. Onyalo bedo interest mogik ni koro adwa mondo ayud pesa moroma, ayud property moroma or awe legacy ma biro konyo jo Kenya. Koro magi gik monyalo ng'iyo. Legacy mare en ang'o modware. Koro mane ma biro form jogo modwa yiero. Mondo mi owe legacy mare. Mondo owe legacy mare. Ken legacy mare mondo yud pesa mang'eny mondo kwel ka legacy mare mondo bed legacy maber mano biro inform moyiero. Iparo nade kalore kod twak manogolo kana e chamo. Wacho ni koro weche siasa mobere mondo mi oriwo oganda duto. Paro ni ben adier ni weche mag siasa sani koro giko ochope giko ma. Gima timore ni ya siasa manyoch wagoyo especially this principle ne gigoyo siasa mar pogo ji mondo eka giyud ombulu. Kendo ne gigo siasa mar mieno jomoko chilon gi joma richo. Koro ok nyal riwo ichal daktari madhi to ng'ato chodo kendo wacho ni koro adwa thiedhi. Koro seche ma ise pogo piny nikech idwa mondo iyud kom bedo tich matek mondo iriw jogo. To ka ng'at machielo mano opogo gi tinyalo biro kaka mediator kata gikawo loch tiriwo ji. Koro mano biro bedo tich matek nikech gini en mane gitimo. Biro bedo tich matek kana. Tek kabisa nikech seche manyochi pogo ji mondo iyud power. Kendo nyochi pogo ji kiwacho ni jogi richo. Ere kaka inyalo wacho ni koro gibeyo koro idwaro gi. To koro idwaro gi nikech koro isekawo kom mane laro. Gimane laro mane en chogo mamit mane jilaro duto koro sayudo ni ine miloyo. Koro ine meni gi chogo ni kendi. When you divide the people for political gain, it becomes very difficult to unite them again. Kise pogo ji nikech siasa bedo tich matek mondo iriwgi. To mane gima notimre kata America. Trump nokelo politics mar hate. To bang'e opogo yombo. Koro kelo America mondo be together tame kabisa. Mano tich matek. Ok miyo Uhuru kod Ruto ok nyal riwo jo Kenya. Nikech gin mane gipogo kendo gin mane gipidho kodhi mar sigu e chuny jo Kenya. Koro kiwacho ni ginyalo riwo jo Kenya to kare gidhi tiyo e machalo na. Gibiro tiyo ga ng'e kaka jo aneno ka en gima koro gibiro tiyo loch miluongo ni military and police state. Koro en mana thuon kitugo tigo yi kitugo titi. Koro en go kifua iluongo ni pride. To mano biro weyo ne legacy maber. Nikech wacho ni bende gima nyako range ni to odwa weyo ranyisi machalo nade ka koro en otieko tije kaka ker. Nikech legacy modwa weyo en mane gima important. Legacy mare ni koro adwa weyo kase tieko higni abi ta concentrate either a lot of power and resources either as a family or as my tribe. Koro mane ma kale nodwa no higni abi to osewe no kuje. Pesa kod development mohero. Mano ema bro team. Koro legacy mare to ang'o ma drive legacy mare no? What's important? Gima drive legacy mare ma important. Yema important ni en. Koro yeni en. To dong jalo pe bende nitiere William Ruto ma bende pod biro rango ne mondo mi embe ochako chung 2022. In politics ng'at mokonyi mondo iyud telo kise faulu ti destroy de. To yekel na example Kenya kae. Jaramogi Oginga Odinga ema nokonyo Kenyatta bedo president. Higni adek ne okorumo otieke. Ineno. Moi Jonje manokonye mondo bed president. Kotieko ni higni matindo otieko Jonjo. Aya. Wakoro wawuok Migosi Kibaki. Raila Odinga manomiyo bedo president. Ok notieko higni adek o destroy. Koro that is the system. Nikeche mar mwa Kenya kae. Koro this time ginyalo temo matek mondo gidestroy Ruto. Nikech gisetiyo kode. Temo mondo gidestroy nade. Mama koro ginyalo timo. Nikech number one, i politics ma Kenya kae ng'eny jo siasa
Ruto and the likes. Negi support nikech nomigi pesa, ok nikech because of conviction. Ntiyo tonglo manotie. Koro kwanyal ng'iewi, to kwase ng'iewi supporter, to bang'e kendo wami opportunity iyudo pesa, then kendo wami telo. Kwani iber machanadi ng'iewi, wami pesa, kendo waweni telo. So mano bedo difficult. Koro ini paro ni Migosi Kenyatta ok nyal bedo mayot mondo mi osir Ruto. Ok apar. Onyalo siro gi dhoge, lakini behind the scene to ikunyo bur moro monyalo nyimre kende. Kokia. Chalo yeyo makai to kudhi. Mane system mapimo, for example, Kenya kae. Piparo nade sani eri kalure kod weche mosebedo ka wachore kone kod koche. Migosi Kenyatta wacho ni odwa temo mondo mi okede kod weche duto mantie. Moloyo weche mag jo kocha kuweni. Odwa ni mondo mi oduok chien. Kendo sani nowacho ni pesa moro mar japiny ma en usuru nyaka bed accounted for. Iparo ni maendi bende odhi wuok is talk. So maendi wacha e seche mag gima timore ni jotelo mang'eny, him included. Nitie jomiluongo ni speech writers. Ndikone speech kosendikone timiye odhi somo. Kosesomo boye gini kato kia kata gimowacho nikech gigi okowuok e chunye. Omiyo ng'at mano ndikone inauguration speech ma ema notiyo tich maber. Koro nosesomo mago. Koro gik mwacho ni ok mage bende okia. Okia nikech gigi nomiye mondo som to somo. Koro kosesomo bas. Koro magi luongo ni political speeches mag inauguration. Ok gike. Iwacho ni gima ne jatelo somo mowacho ne osetimo gima dwa timo magi okia. Ndalo moro kae, ndalo mane wan kod Uncle Moody Vice President, nodhi e function moro. To kodi yawa, speech na ne will go i kot manyar wako kot machielo. Koro gik manowacho tadhe. Nikech speech manodikne nokia. Mugabe kae kancha pulu kogole. Chiemo nomiya speech manosomo last year. Bosomo botieko kwa kadha yai kara speech cha len moro mache. Koro jogi miga nosomo. Gigi kigin ga maggi. Jotelo matin kabisa monge gik madwa wacho. To ndiko speech margi. To then omi ng'acha mondo los mana sentence. To magi omiye ohuri miga speech nosomo. Omiyo gigi kumage. Mabek taki peje sani okia. Onge gimo makano iluongo ni political statements and speeches. Onge gik ma onyalo wacho no wacho. Koro gik ma wacho ni weche mag somo ma bro chakore sani ge manyien. Nyithindo madonje class 9 madhi skunde mag piny wacho sani ok dhi chudo. Mage wacho mana ni gin weche mokia mabedo ok. Mar school kat wan tien keche cabinet no approve 28 billion kapod kwa dhie yiero. Mame wacho ni mokia to mabe na chielo. Macha do cabinet no approve. To acho ni kikudoto manosomo tetete mang'eny manowacho ka makaka kane iwo Kasarani ka we jumno Kasarani kacha. To kikwacho moko manowacho ka obro tim. Lakini nitie moko manobedo implemented kaka makech machane owacho kamano nikech ne NASA wacho ni bro miji free secondary education. Koro be no wacho. To then dia approve 28 billion. Koro mano to bro timore. To moko mang'eny miwacho mang'eny mago ai. Mago ok bitimore. Ok bitimore. To ineno kata moko mar Migosi Kenyatta inyalo rate nade in terms of development. Gimwatimo ka nitie gik wapimo seche mwa analyze ng'ato. To wapimo gik moko miluongo ni PESTEL. PESTEL abro wacho mnade chung kuom politics, economy and technology and social. Kore wuoyi adek mang'ewa political, economy and social. Economy mar Kenyatta was based iluongo ni mar miriambo. Nikech miriambo niya, he were borrowing and borrowing and borrowing to sustain the economy. That is a lie. Makuro seche ka kwatimo something to Kenya lupo ko the recession nikech wan gi pesa mang'eny moko nego moko tambro tamo achulo. Nitie go moro masani no nego achul December to extend nyaka dwe mar 4. Tenen koro waonge pesa. Koro economy mar Kenyatta is poor. When we politics, politics is supposed to unite ji. Kaka baba, ili woji kata nyithindo mang'eny, gumon mang'eny to nyithindo duto. Gibedo i duol achiel, gichiemo kanachiel kaka nyithindi, mano ok notimo. Ndalo Kenyatta ka ema opoge ji sawa sawa madhano sani waneno jano ng'enu wan jo West, wan jo Mount Kenya, dhano kendo chako negre. Dhano negre. Politically is a failure. Socially koro we about hospital, education and sport. Koro ananyere Uhuru's presidency as a disaster. Disaster. Obro ka yo matina ka eto mugi thuolo mar ariyo mondo mi imiwane ni to ang'o mi wacho ni en chandruok kata en midhiero. Maendi en kuko mar wache.
wach kod Anje Falumba kachaka rwaki studio kane wadhi e ne wacho ni loch mar Migosi Kenyatta en loch mosebedo mar midhiero nikech wasebedo kod jotend piny wacho wasebedo kod Kenyatta wabedo kod Moi wabedo kod Kibaki sani koro Migosi Kenyatta iparo ni loch jogi kiduto mosekalo mar uru ne mineno ka osebedo loch marach miwuoro ogimatimre niya iluongo legacy kidhiyo kituo tidhi hospital daktari dwaro history chaki karango ni chako winjo nango mondo nge ok ni tuo sani nitie gima gino chakre koro seche ma president ni elo tu nyalo paro gik moko dhi maber to kosewuok e kuneno Somali loch mane Siad Barrow weyo ema koro waneno nyaka sani loch ma Mobutu noweyo waneno kaka Kongo dhi loch ma Nyerere noweyo loch ni noriwo jo Tanganyika ma Tanganyika noketho tribalism powe kabila de kende miluongo ndugu dada na kaka mage tribe manodong Tanzania koro uhuru sani unyalo neno everything is okay to kosewuok kubro neno chandruok mar kothe manochuoyo koro wan kwang'iye sani twang'iye nyaka distance mar higni abich no uhuru kosewuok wabro winjo matek sawa nikech opidho gik moko maricho oweyo economy kuom higni 4 kende owenwa go ma ohingo pesa mane waholo higni 50 mano nyalo wacho nade aya seche nyocha neno kadhano jomoki goyo okuche goyo nego nikech gin jonasa kendo goyo gi ludhe mano ne kure ineno chieng' ng'en social media wanone an jatelo nitie gik mang'eny neno machal kamano nitie gik mang'eny mioro na nikech an jatelo dhano gona simu moko kama koro iwinja jatelo no bro weyo gikanyo ero nikech ok wang'eyo adieri mare ok wadhi mano kod kuku mare mano bro wacho kaka sani wanyalo trite mana kaka wacha by the way koro acho ni socially and politically economy social uru bro we wakakwariure wapogre ineno wachare sani dhano chare ani koluonga no okre an jaduo koluongi nane koro chai no bro dhi nyime aya economy gigi tete seche mwangu wuok bro chako neno to kuku mag wach kod timbe manoweyogi bro kelo nwa chandruok emomiyo acho en disaster ichaki donje kuku mar wach onge wach apenji ni to aneno ka western countries dwaro ni mondo mi twak obedi kendo Migosi Kenyatta kod ogai mar NASA kata kweth mbwalo kod piny owacho iparo ni Migosi ni wacho ni onego bed ni gitwak ka weche mag electoral reforms betie sani koro weche mag yiero rumo bende pod nitiere need mar twak machalo kamano. Well, Western to ketogan kegin interest margi. Seche ma there's political uncertainty to economy margi kedi maber. Ok giwach nikech gin gi interest mar Kenya. Gin mano ok obadho gi. Koro jogi bedo ket ng'atni piny miye tich kata miye sendi mondo piny okwe mondo watimo ohala wadag mokwe. Lakini Kenya kan tie gik mang'eny masani kwa dhano chak wuoye to gin gik mosetimne higni 50 monego wachak wuoye ne economic unity gingeny kabisa sabotage gik mang'eny makwacha kuwoye to dwaro na peace and reconciliation and justice. I don't know ndu approach ako kanye to ka jogi obet kende nikech koro problem ni ken mara ila gi Uhuru kende en gin problem ma jo Kenya osekale inen to koro ka gibet pin to gibro mna about NASA gibro about politics to how to share the cake. That is not the solution. Kaka no to meneno ka twak no ken gima nyalo konyo twak no kata ka gibet mane president won ginen vice president koro gibet kaka brothers kare way forward and money to wacho ni twak no biok nyalo konyo the way forward koro wadwaro mana gimiluongo ni justice peace and reconciliation to one and on to what as the core problems marginalization and equal gap koro gigi te chakwa address gi kod giluongo no past crimes man of against humanity and against tribe manotimre jomonegi gik mang'eny koro en gik ma we have a national dialogue ok ni jario bed piny to decide our fate. Tiparo nade kalure kod ang'eyo ni weche mag kaka obila osebedo katiyo kata police brutality en gima sani ok nyal twaka e towe moko wuoye iparo ni wan kanye kalure kod forces mag wata mondo mag obila kwase na china kocha chande kaka gisebet ka gitemo kata keo oganda gimatimre ni police nyocho yudi ma Kenya ka is the third worst in the world to nyaki ng'e one thing
not the president, any commander in chief of the armed. Police are the armed. Onge gimaginyalo timo without the express command of the president. Kuro wewe police, uwe commander marigi. Nikeche iwacho niya, kabiro dalani to inigo guogi makui. To in mawuono mera iradwa biro mak guogigo. Ti mako guogigo irwako gi tadonjo. Kuro police gi gin under the instruction of the head of state. Omiyo police kwachino atutaki yo maneno. Watacha. Kuro gigi te. Domna in the desk of the president. Omiyo police where they go. President yemo nyiso jogi kendo gidwa ng'eyo no loch ni kure. Nikech gi serve in the jomaga magigoyo. Gi jomo oppose the presidency. Jomo oppose the government. Jomigoyo ga gi oppose ga. Ok gi oppose ga police. Gi oppose ga the president. Koro jogi goyo ga on behalf nikech wacho ni puonj jogi adabu. Nikech wigi tek. Koro president wanyaka losi. Gini president is the commander of the armed forces. Aya, nyisane to anano ka weche mabende ringo koni kod kochena ni Migosi Odinga wacho ni tarik 12 chamuma Kenya kaindi. Wachana ni to maindi nyiso nade. Migosi Raila Odinga bende changanyawa. Nyocho wacho nuko chamuma. In go international reputation. So then the young tax. Uchanganyawa. Support us. Mage. Nyocho wacho nuko chamuma. Muduogo na en kod international reputation. No wacho. Naneno ka gi dispute ne wacho ni gik monde gi go gin weche. Sawa. Ne wacho ni mago in reports mangama ndiko gi ok ginyalo wacho ni ngama no wacho. Aya we chamomuma. Chamomuma has been overtaken by events. It might be right thing at the wrong time. Seche mo chamomuma uchaguzi matari kaboro no all pain. So it doesn't exist. Yes. Tarik 26 no tamre participate. Koro chamomuma ne oyombu uchaguzi mane. Aya kanodwa chamomuma to no chamomuma between tarik aboro nyaka December 20 nyaka October 26 mane IBC otamre minimal reform to wacho na yombo to jogo tamre kora chamoma an president to kano se tamre mo Uhuru yombe ma koro kutako chamoma it becomes irrelevant to suppose no wache okay chamoma odio chamoma kutwo kanyo to dhie ode ongo police ongo state house ongo askari ongo minister koro obro chako tiyo nango koro ni chamoma kantie gima ilengo. So what is the end game? Mari chamomuma ni. Irado chamomuma kangen kuro adi kaotel. To ki chamomuma to kuri chamom ichomo go kure idigo yodi kuri kono jaoda ni ya se chamom koran president. Koro mena ka chamoma no ero en gima uonge kod it's going to be uongo wait at the wrong time. At the wrong time. Uonge wait. Ne waneno joma no chamoma ne na kwino. Kano mae to chamomuma isiti hall. Marcos Noringo ineno to en mane koro dwa chamo ngani ose chamo mose biro president ose nem kan koro mari me chamo ni do biro president ichamo ni chako kupure ne do chame na kidita kane obedo nullified kapod wabi yero ma 26 to kane ose with to kanyo to kado chame to do yudo fiskanye me wacho na yudo fiskanye macha kane o chame to koro onge yiero nikeche IBC mano mesge election otamre minimum reforms. Kora chamo man kechina yombe. Koti no yudo ngani ne okoyomba. Then he justify man. Koro mano juberu be pin na wo. To mae ngani ose chamo mo bedo president. Koro dwa chamo mo ichako inga. And we didn't participate. Koro o chamo nkechi dano the young people dano chamo ma. Mondo morgan wabene ne kwago kura koro wabe president wase chamo mo ma. You don't want to soothe the egos of the young people. Lakini effect mare. Okudu. Yeah, SHG. Ti paro nade odiochieng' machalo kamano. Ka en gima odhi chama lela to sirikal nyalo timore nade. Gibiro yie mondo giweyo odhi otim kamano koso ineno ka weche mag tame timo kamano nyalo bedo. Ing'e gima timore gi Jonasa. Dhogi ng'eny. Everything giketo gipedhe mesa. Ing'e ni gidwa timo ma. Koro jogi dwa reduce Migosi Raila Moro kaka bwesige ma Uganda kata ja Zimbabwe cha ilonge Morgan mondo ena na ngat makoro ko kineti mako tineti riembro koni binyako ol nyaka joge bende ol koro mumani no chame kure nikech nyocho aneno kutan kodwa koduogo kuok oko
kende ruak kende miruakedo dhano none kendo dhano go etiagas nyocha waneno kodhi Jakaranda the same thing koro mano odwa chame kudi nikech ok bi yien nikech osewacho no dhi chamo koro neno kaka ok gibi yiene wacho ni kata chame to bro mana dok yode koro ok yiene na nikech wacho ni it's not significant yiene jogi gima serikal temo ga nyiso dwaga nyiso ng'ani nikech Migosi is very powerful gidwaga nyiso ng'ani koro en ng'ata gidwaga nyiso jopiny masa ng'ani en ng'ata wanyalo time kaka wahero chal kaka Goliath ndalo mane koro soli elwi koro itugo kode na ng'ani koro onge koro mane gima gidwaga portray mondo gikete obed raia mondo koro gibed kode gimiye condition magidwaro kata gimiye tich kata gimiye senti ma campaign mondo limo bed kanyo yeah that's what portray koro mo mano no chame kuri koro neno kata dibed ni ochame to onge meaning to kata ko yiene bo chamo sawa oyieno dhi ochamo odhiambo ko to dhi kude nongo dhi mne ode jidano be koro kiny odhi kude nano dhi State House kose odhi ka office Ruto an office mane makin odhi yen korero nya chamo makora the an president kipochomo koro time is wrong koro ni paro mane minyalo golo ne josiasa mondo mi wadhi nyime ka watieko we need a national conversation a national conversation with a honest with ourselves nikech Kenya ok dhi maber Kenya ok dhi maber to kama koro wachomeni Kenya wabro collapse economically, socially and politically. To economy mar piny kose collapse, then dhano there is disorder and lawlessness. Emiro ka dhano koro bet kaka Somali, dhano bet kaka Congo, dhano bet kaka Uganda. Korido mane gima koro wachome. To kawan wanyalo ni hawa moyo osetimre as a people. Wabed sober, late, lakini we don't forget what has happened. Wauo from a very honest point of view. As a nation, have a national conversation and then we move forward. Steve.